Onge en puoch gi pak. Iwacho ni nyaka sani jok moko nitiere kar ka. Nitie kidieny ma sani modonjo, mano mag joma tindo mane njore gi mitiyogo e weche mag siasa kata goons. Josiasa nitiere kar kae. Bende ineno ka nitie jasiasa e kaunti ma Kisumu ma lwete ler e wi weche gi mag tiyo kod Onge jonjore jasiasa e ma kinde lwete siasa? ler. Ma jasiasa ma lwete ler. Yes. Aha. Yes, tieki. Asetieko en mano. Eh, Jasiasa wanyalo mane ma bedo gi lwete josiasa ma lwetgi ler, wan gi josiasa ma lwet Wan gi josiasa ma joma dwa donjo e siasa gi ma pod lwetgi ler. Pok aneno gima omienogi in terms of ni giting'o yudho odhi ogore. Ya, nitie josiasa man e level mapiny ka, ah, ma pok waneno kodhi odonjo e weche njore gi kata sa, gine lweny moro oyudo kata e liete. Nitie, nitie josiasa ma lwetgi ler, nitie. Wan kodgi. To nitie ma lwetgi olil kabisa ma kadwa dhi kamoro to pesa nyaka ang' wuoth godhiambo eka kiny ichoko ji. Iwinjo? Mago nitie. Wan gi mixed up no jaduong'. Nitie mano gin adier makende, mano gima timore kata kawuono kata kiny. So wan e, e, gi mixed up machalo kamano. Nitiere Wan gi lwedo josiasa maler. Audi oganda nitiere lwedo molil e gini. Ang' nobed molil nikech ka o joma oluori iwinjo ndalo Moi cha ne wawer ha? Ha? Ndalo Moi cha ne wawer ni saf, saf, kane ikwano kane uh, Mukisa Kitui wer to Kisa ne kwano e werno nokwano osiepe Moi eh, mane gin Nasir Opande Biwott kia ng'a giri go so jowa gi bende ng'ama oluori environment joma oluori ema ang' nomi wawachi ni in gi jonjore to koro jasiasa ka jasiasa kamobetie ging'e maber ni nitie jok mamoko nikech ei, ei joma iluongo ni goons gi jaduong' wan gi wan gi yudhe mana malong'o mabeyo malong'o along'a to koro nikech gidonjo e namba mar yudhe cha iluongo ni goons to wan gi jonjore e iye kanyo wan gi joma literally jomoko ma jomaundu ma jokuoge nitie koro en mixed up To, ka ji oseriwre kamano koro walo ng'ama ber gi walo ng'ama janjore gi walo ng'ama Bedo matek. koro bedo matek jaduong' Kamano. Nitiere machielo bedo kama dani matek mondo mi kabisa wadhiye. nikech wan gi organized youths Aha. Nitiere ojende Oluoch kama wan gi gintiere organized mopogore youths opogore mana kiwinja sani.